ni uriyo maber joneno mag Lolwe TV. Daher mar rwako uni machiegni uru e chenro en Twak Rowere. Ka bende pile pile ma en thuolo ma wakele rowere kanyakla kuom nyiso gigo ma gitimo kata gigo matimore ne kit ngimagi ma pile pile. Ka bende odiochieng' ma kawuono an kod mor mar rwako rawera ma bende wadhi goyo godo mbaka kalore kod weche mag thumbe. Ka thuon wach ma kawuono wadhi wuoyo en thumbe e kind jogo ma rowere. Kwang'eyo ni thum en gino makelo mor e kind oganda. Omiyo adhi miye thuolo mar nyisou nyinge kaachiel kod kumoaye gi gino motimo. En morna mar rwaki e studio mar Lolwe kawuono. Kabende wadhi twak kod jogo ma rowere, jogo ma hikgi rom kodikwa. Kidhi nyisogi, ichako gi nyingi, gino mitimo kaachiel kod kuno miaye. Arwaki ni machiegni mana king'iyo kamera kacha. Erokamano Pauline. Aduoko erokamano maduong' kabisa ne jo Lolwe TV bende kuom kela ka. Mokwongo an iluonga Ogot Innocent Zean. Mano nyinga mar ID, kasto nyinga mar ngolo, iluonga Screenshots DNC. Ana aja Homa Bay County, Ndiwa Sub County, udo Ngeng dala kanyo. Asomo Ngeng primary, alafu asudo secondary nasomo Uyo Biro. Achaka asudo. Mana ka kunjo na joneno mag Lolwe TV, joneno mag Twak Rowere, ka wendo makawuono, wan go de studio iluongo ni Innocent Ogot. Ka bende osemiyo wa history ne matin kumoaye, kaachiel kod kuno bende manosome. Adhi bedo jata chenro mari Pauline Oyudo, arwako ni machiegni mana kwachako. Erokamano Innocent, iwinjo nade kuom chopo e studio kawuono mar go kodwa mbaka kaluwore kod thumbe kind jogo ma rowere? Amor, amedo mago erokamano. Ng'eni gika aina gi tek mondo mi otimrega, but umiya thuolo mar biro kae ndi aduoko ma erokamano maduong' kabisa. Nying mar DNG maneno ka screenshot DNG ni to DNC. DNC. Yeah. Erokamano, nying mar screenshot DNC ni. En nying mane yuda ewi thum kose en nying mag joherani nomi kose en nying migolo kanyo? Nying no nochako kana chako weche mag entertainment. Initially kana ne high school, nan ga comedian. Yeah, koro kana donjo university, my first year. Ne entiere ga gi group moro ng'eng'ea rowere kama koro ne wajara doga amba temo nacha talent na mar comedy. Koro kanye mane giage ne ginyisa ni bana ki sama mami ibiro ga kinyiso wa jokes gi to owinjo gidong ma ewi wa ka screenshots. Koro kanye mane nyinga no wuok screenshots. Initially natimo ga comedy, actually atime for almost 3 years. Nadhiga e Churchill show auditions, but so nokawo yot. Koro no bende mane kendo ofwenyore na ni anyalo gongo mabe kaka na switch. Inyalo nyiso ni en course mane manidhi pursue Maseno University ko opogore kod thum koso en thume manidhi timo? Course kendo mana timo e Maseno en statistics with IT, applied statistics. Be adhi graduate in the next coming 3 weeks. It's on 25th Feb. All the best in your graduation. Thank you very much. Mana kwa mbele Innocent, inyalo nyiso ni thum en gino mane chako e widongo, en gino moyudi e widongo, en gino ma samoro jogo ma samoro ni wuothogo emomi bet jathum koso en gino maringe remo. Inyalo nyiso ni thum odonjo kuomi kwa kon mane? Thum mostly, okay, nachako kana ne primary. Nane ga e church choir. Nawere ga e dala Ngeng SDA. Koro kanye mana nyalo wacho ni achako apart from kana tin bende jonyuol ga kata familia wa joka bedina ne giero ga keto ga thum moko mag cassette ka koro ng'eni kitin koro na vibe gi thumbe go katin kare nen gima mane kaka nodonjo kuoma. Koro kana tiko primary adonje secondary I was more of comedian. Secondary kendo wach thum gigiri ne onge. Koro bang'e in university katieko my last year. Osiepna moro bende en rapper, en makoro no introduce lungo Papa Chickson. Kana dok rusa dala. Nsani bana igo comedy lakini awinjo inyalo rap, inyalo wer. Watemane. To no luonga wago track moro kanyo nokwatere studio though ne warecorde tu gi Bluetooth speaker. Iluongo ni Handshake. Mane first track makwongo goyo gi kijana Papa Chickson. Kijana no emano introduce kore rap. Koro bang'e no nakawo initiative na wacho ni gima ojanda ni onyisa ni watemane achako kaka koro nobiro ma oyudo koro tinde agolo mika.
Ma e familia mari ine minyalo nyiso ni ine miwuok jathum. Familia marwa nitiere kazinda moro iluongo ni Howard Good Kid. Embe no goyo ga ngoma. Koro ochalo gima nitiere nikech familia wa talent wise, art wise nitiere familia nikech kata fadhina nego mpira ga. Chon no tugo ne Westima gi Sony Sugar actually to gige craft gi bende no bere sana. Koro anyalo wacho ni en gimoro mantiere that lineage marwa. En were moro ma Nyasaye nogwedhowa godo kamano. Koro nyalo nyiso ni gin thumbe mage ama en thum mane mineno ni dhi godo mbele? Sani gi sani an kaka artist, kaka screenshots anago hip hop secular songs, but an versatile, an flexible, kaka sani the latest mana goyo mobedo recorded nen gospel hip hop gi dholuo. En mar dholuo kabisa, en onge kizungu kiamo, en na pure dholuo. Pod obedo edited kolwar abro share. Ojende matinda neno ka ng'eny gi sana manie kidieny ma intiere ni ng'eny gi donjo hangla. Inang'o meneno ni thumbe modong' gi aket kando adhi mbele gi hip hop kopogore gi mamoko? Thum mar Ohangla en thum mamit sana, kata nahero winjo gi sana. In fact, I was even thinking of an idea kanyalo kata mana goyo moro achiel. But koro ing'eni poka bedo in touch maber. Maybe abro manyo ja Ohangla moro to wago mbaka matin, onyalo nacha matin nikech an ga versatile, ok ayiero nang'o. Koro anto hip hop na yiero nikech okay, kian awinjo ga ko mitna, and then en ngoma moro ma omi opportunity, inyalo timo research, ineno gima chalo kamano. I think wide, ineno. Koro gite gin sawa, kanyalo wacho ni marach kata maber, kendo gin gik te manyalo timo, ang'eyo kaka an. Mondo mi wa generation wani odonje gimoro kaka gik machalo thum gigo manochakore chon, nyaka yud nitiere jok moko manosetime ama manosetimo gimi yiero ni ambe laini ni. En ng'ano manotimo ni ama en ng'ano ming'iyo industry mar thum ni manotimo ni hip hop maber ama ma hip hop ge osegamori momi neno ni laini ni manyaka kawo? Anyalo wacho role model na music, especially hip hop. Nitiere en Nigerian lakini sani en odak Canada, koro iluonge ni Dax. Orap ga ma fine, ka winjo kako rap abedo ga inspired actually, awinjo ga ngani kama otimo nang'o kama, kora research ga mostly about him. And consistent ga, golo ga ngoma after ngoma to gin gik ma quality kabisa. Gin gik kiwinjo gi kata dhi ng'iyo lyrics gi, ng'eni rap en ga faster. Koro most of the times wadonjo into lyrics, wang'iyo ndiko mare, yudo ka en ng'ama notimo research kabisa. Koro ticha inano awinjo ga kamora, amba gombo ndalo moko kata ko biro kata kaka nengo be natimo, nengo bed chal kamano, kata koken kamano to machiegni kod man. Innocent ama screenshot nyaka kama wachope, inyalo nyisa ni segolo videos kata audios maromo nade? Videos asegolo videos 4. The 5th one biro ma nyise mar gospel no. Audios dhi auchiel. Okang'ega kwan agolo kasto gimondiki bende ng'eny kabisa. Nikech ng'eni jango manyaka item mostly probably kaka an ka daily seche moko bedo wacho kata in a week wacho ni scratch gimoro. Koro ging'eny, but most bedo recorded are about 6-7 audios, videos 5. Inyalo nyiswa ni videos gin kaka mage mondo mi samoro ka ng'ato nyalo manyi ng'ama sani nenie Lolwe TV, di manye social media handles gi. Inyalo nyiswa ni gin mage mondo koro kata ka dhi kucho to ka donjo ni tamanya tayudo ni mari. Gintiere YouTube, screenshot DNC. Koro inyalo manyo nitiere COVID-19, nitiere Ordinary, nitiere Valentine, to gi mabiro mar gospel no. Tracks gatete gine YouTube, including audios. Nitiere Rambo Commando, nitiere Gangster Point, nitiere Pepeta, nitiere ging'eny kanya paro moko. Okoyudo gande ni jothumbe mang'eny mostly gidwaro gande support ama gidwaro gande ng'ato ma samoro bete bathgi sama maybe gindiko lines go ama vocals
mondo mi okony. Inyalo nyisowa ni in gi ng'ano makonyi ndiko line sama in gi ng'ano ma samoro miyi gande sauti mar wer samoro ka ok idhi maber? An kaka atiyoga, asetiyoga, ing'ene gika kenago dwaro an aonge ng'ama nang'eyo ineno mokwongo. Koro but the talent was there. Koro nawacho ni bana an atimoga mana research ga most of the time online. Music writing ama ndiko atimoga kenda, vocal and whatever. It happen ni kana an gi studio session to ng'ato biro anyalo inquire. Koro aonge specific person moro manyawacho ni ng'ani samoro mama timo kama no. An adhiga dhiya an ga mana kenda kamano. But researching over and over again. Bedo ni tiyo kendi ka onge samoro ng'atno ma samoro nyalo nyisi ni ka itimo mistake kama ka itimo maber dhi goda dhiya kama, inyalo nyisowa ni isechopo kama chalo ama result ama comments miyudo kuom ji chalo nade? Ka sama watieko mandiko kata piece, I tend to share with my friends. Ang'isogi ni bani winjo track ni nade. Moko nitiere, ing'eni nitiere osiepe ma oneno konyisi gimoro ma kata negative to odhi go chunyi. Koro samoro gi riamba kamano. But agone erokamano osiepega ma very genuine koda. Nitiere osiepega ma they will tell me bana ka di tim kama de kama. Koro agone gima erokamano, gisekonya sana in building my talent. Gi research matimo over and over again online. Mane kaka sudo ga. Aneno kuchoki mention wani COVID wende ni achiel kuom wende misewero mana kwa dhi break mana king'iyo kamera kacha. Adwa ni mondo iwerno line matin kabisa mar COVID-19 mana kwa dhi break. This moment I'm raising alert to my fans on my head. Stay safe, nigger in the head. There's a plea, but I'm hot. It's raising a state of ambivalence. They were our tolerance. When at jobs we get in the severance. God's mark no utterance. This ain't the time to criticize. About if we emphasize. Thank you. Lolwe TV gi wend innocent mar COVID-19 no ema tero yweyo mokwongo kikidhi mabor kete mane Lolwe TV. Jelamono lamo malongo milamo momondo malamo malamo jodolo jopolo jodongo jodiji pinje gitende gibende gipenje ko Simon ba gisani kisana kana saya jelamono lamo malongo milamo momondo malamo jodolo jopolo jodongo jodiji pinje gitende gibende gipenje ko bana Simon sie pisa gisani kisana kama saya ban Wajama kata kacha kijoleno mag Lolwe TV gima winjo kanyo en mana ni jolamo no lamo gi Simon mago lines makwanyo wend no kabende mane makelo wetelo mar ariyo wadhi mbele mana chenro mar Twak Rowere odiochieng' ma kawuono ne ng'ano ma samoro ne onge machiegni aparo ni wendo ma kawuono wan go e studio iluongo ni Screenshot DNC kabende thuon wach ma kawuono wamiyo pek en wer e kind jogo mar Rowere, jogo man kod were mag wer mana kwa dhi mbele DNC. Inyalo nyisowa ni gi lines ma winjo kiwero go wi ok nyalo wil kata gachiel. Seche moko sofo wi nyalo wil but en gima zoezi. Gi kaka mano ne na lose ka tongue twister. Ngene dhi jalamo no lamo na leo ma chwadre koro ngene nyatuomori matin but wi ok wil go sani. Koro mana kwa dhi mbele kod twak ma bende wan godo odiochieng' ma kawuono. Inyalo nyisowa ni bende pogruok moro amora nitiere e hip hop ma wan godo Kenya kama jo artist kaka ugolo to kod mag artist manie pinje mako. Inyalo nyisowa ni bende nitiere pogruok moro amora? Hip hop en achiel. Pogruok nyalo bedo mana e language kaka koro Kenya wan wacho chieng gi Kiswahili. To loka nitiere joma wacho French gi maybe English. But pogruok mo malich ok anyalo wacho ni nitiere mano e ginene kaka dongruok mar jo loka gisedhi atua moro. Kech king'iyo kata kaka gigo stage performances gi the sound system mantie. Yani compare gi mar Kenya pod wan chien matin but wan gi geno pole tu. Ang'o mipani pod wan chien?
embrace mar culture kata ing'eni en culture moro ma ok marwa. En culture ma chalo kaka koro but pod joge wateme kamano. Koro ing'eni ok miyega much of concentration. Koro they are trying to welcome it. Irwake lakini yani koro apane momiyo they don't invest so much into that. But again only with the time they will change their perception. En jalno mane ama en hip hop artist mane masaboro mori kwa chako gi pinywa mar Kenya kae? Hip hop artist mora Kenya ka anyalo wacho nitiere mana drillers gi wakadinali, calligraph OG. Yani Kenyan artists, they are doing good. Gina sawa gite. Gin sawa aero tijgi, aero BD margi. The likes of Caterpillar. Yeah. Pinje maoko? Pinje maoko, Eminem, Machine Gun Kelly, Dax, the mumble rap, Migos, Gerika. Tijgi ber. Wayudo ga seche te ni kolabo mane makelo mijingo e tho mama gimoro moro ma ji timo. Yudo ka ji ne ji ariyo ji adek. Yudo ka iwacho ga ni united we stand, divided we fall. Kata ka un ji ariyo yudo ka teko ng'eny molo ka in ng'at achiel. Dine ni mi thuolo mar timo kolabo gi artist e Kenya ka, en ng'ano ma digombo timo godo kolabo, to ang'o momiyo? Kolabo daher timo sana gi ka ng'iyo gi atwa masechopo gi gima dwaro gi gima hao, anyalo gombo go kolabo gi Meja Genge. Meja nitiere hype moro ma kugo kode kolabo mondo mi expose it to the greater audience yot sana. So long as ngoma uno en sawa. He's also a good guy, easy to work with. Asana no jomotio godo. I think he's the best choice manyalo settle on. Apart from maybe Calligraph Giri, he's the best choice manyalo settle on. Odo ka young artist ama jotumbego matindo makorka giywaga ni samoro yudo platform chopo e kidieny ma samoro jogo mosemeki tama jogo ma samoro nie kidienje mamalo tek gande. In be isetemo ga mondo mi chop kata ir Meja ginigi? Yudo ka ok en gima yot nikech maka joma nigi kata kidhi social media handles gi followers mang'eny kata ng'ama manage social media handles gi maybe ok en kata samoro ng'ato nono. Koro you try to reach kaka nase inbox ga joma ng'eny. Ase inbox kata mana apart from artist kata mana jalango giri nini. Juzi nimekuwa na recommend, actually nagoyo gi recommend video moro. Na wawuoyo matin kidogo chakolala. Yani odich kigo simu okmaki. Koro ng'eni en makatemo itemo ka pide lengre. Unyalo vibe koko di sawa. Koro reaching them is not easy. But ok wanyalo weyo ni koro okonyo. Wan kende wajiaminia ineno. Ok inyal tegea ng'ato. Ko neno no richi sawa. Ko ok onyal sawa. Lazima tusonge. Koro anyalo advise other upcoming artists. Kiki yiengri ahinya kuom ng'ato nikech en bende no he had a rough way, he had a rough story. Koro kinyal kelo ne ineno. Koro jikaze tu kama wewe timitimo chieng' moro tiji ng'ato nyalo romo go kanya moro ng'ato sawa onyalo luongi samoro kinya inbox onyalo winjo. But we don't have to stop. Un kaka young artist ma Kisumu bende nitiere gande seche ma uromo ma uwuo ma discuss ni wadwa ni level mwachopo ni wadwa ni wakale kwa dhi malo koso un ng'ato chunga kivyake? Idea maber. I've been in Maseno mostly naonge ga Kisumu. But sania atemo link ga aseyudo couple of artists. Atemo link ga kod gi adwaro wanyalo manyo kaka wanyalo romo. Mostly in tracks. Ng'eni romo mag wasani waromo collabo events though wajaromo ga once in a while. But ile tu busy ng'ani ikore kamano. But it's a good idea. En gima agombo artist mag Kisumu watemuru kata kwa nyalo rado to waporu wach kanyakla. Wane kaka wanyalo tero lakeside music to the world. Be un gi jatendu kadugo kanyo? Pok ang'eyo malong'o nikech an wendo koro pod atemo donjo ang'eyo achiel kuom 1 2 3 mantiere. But I hope it will be fine.
Ipani sani komi chance bende nitiere gino minyalo loko e music industry to en ang'o mineno ka inyalo loko ma samoro ok dhini maber ama madhini maber but idwa ni ikete level machielo? Gik manyalo gombo no olokre e music industry en perception kata mana belief mag ma fans. Ng'eni nitiere Kenya ka inyalo go ngoma maber iwinjo but they don't give it much listening kata attention. Then igo gimoro mar upuzi mano to kaka demography mar fans wacha then ji changamkia iwinjo. Koro perception mar king'iyo joma consume ga music sana mag Nigeria. Dhieri ni ang'o mono gi consume the same music mar Kenya iwinjo. Nikech Kenya nitiere ga artist ma they do great job but ji ok kawo gima serious. Koro ma fans en temo mana how ma fans wa just take whatever we deliver. Tingeni wan bende wang'iyo ga ni ma fans dwaro gige upuzi, wachwado gige upuzi go ko seche moko chopo extent no makoro iwacha bana we wago gin mai mapani ka ang gimielo kama mai magidhi vibe go. At the end of the day itemo ng'iyo demography size mari ng'iyo ni ma fans adi kata fan base mara romanadi because that is what we are eyeing for. Makori nyalo nyiso ni ng'eny jothum golo ga gige upuzi mondo mi gibed gi fan base koso en giyudo ni upuzi ni masamoro ywayo crowd ama samoro miyo gi views kuonde midwa reviews gi likes gi comments. Ng'eni koro kaka as a Kenyan Kenyan soero comedy fan clips gik moko ma ineno koro kin kaka artist nyaka idunda along whatever they want. Koro itemo once in a while igolo kama magi nyalo vibe godo mondo iteka gi iwinjo. Koro maga chiel kuom challenges mantiere. Otherwise the fan base is good, it's awesome. Alafu kendo gima chielo ma bende aneno ka ok dhiga maber en promoters. Ineno ka seche moko iluongo kaka artist upcoming, ging'eni una upcoming koro gidwa nyanyasau iwinjo. Obro luonge interview maybe a show mondo perform onyiso kata no dhi chulo ineno gima chaka kochopo to kudhi at the end of the day you have to pay some bills nyaka chul kata mana studio ineno gima chaka kama. Koro bedo ga matek ne upcoming artist. Koro jogi gilokane kaka gidil gi usione tu artist hivi ni mdogo sasa unataka kumnyanyasa. Kopo ni nitiere gimoro motengne gi just support. Support gi nikech ki support kawuono mane ma odhi go step. Koro osebedo ga matek sana. Screenshot nyalo nyiso ni wuoth moro amora ka ng'ato chako in kaka artist wan gi ber kachiel kod rach ma samoro ni kumbana godo mamago te comes back to challenges. Nyalo nyiso ni gin challenges mag ma samoro ise romo godo e wuodhi kaka hip hop artist. Challenge maduong' challenges nitiere mang'eny. Mokwongo anyalo wacho kifamilia. Ng'eni nitiere ga notion moro ma nitiere notion moro ma jonyuol bedo ga godo ni nyathi kodonjo maybe ngoma gima chalo kamano mano ringo ko kamano gidwaro maybe som kamano. Koro mana achiel kuom challenges manan godo nikech class and book work na ber koro jonyuol ne gidwaro ga kama. Koro kiduogi nyiso jonyuol ni an koro ngoma ni mado gikawe kamano mayot. Alafu another challenge in financial status. Pesa onge kata kaka pay bills koro in gi songs but it takes you time. It takes you time. Mana kwa diko ima watieko inyalo nyisowa kama inyalo yudi kaka inyalo yudi social media handles gi gin kaka mage. Social media handle na atiyo gi Mr. Screenshot DNC, YouTube Screenshots DNC, Facebook adi Innocent kata Screenshots DNC. Mostly enga Screenshot DNC, Twitter like. Innocent kawuono ni biro wuoyo kod Rowere. Ting'e Rowere higa ma rawera chakore nyaka chope. Twayudo ni sani nyaka ne corona donji, Rowere osedonjo e timbe ma ok beyo. Gisedonjo e tiyo gi yedhe mamero ji. Wayudo ka moko chayo janyuol, moko oweyo skunde,
moko kar mondo mi gidonje gima ne donje mar werni iyudo ka gineno ni samoro mano gima okony bedo ni jok moko nigi notion ni gidonje gino kaluwore ni gino nigi pesa to samoro pesa no be gitemo higa achiel dweche moko yudo ka onge. En advice mane minyalo miyo rawera maneni kawuono e TV mar Lolwe king'iyo kamera kacha? Erokamano, advice manyalo miyo yudhe en ni ji odembre, beda patient, tiyo tu bidii, keta bidii ni matisno, tilam Nyasaye. Nyasaye be pok owe jogene. Koro weche ma gala kia itim kia idhi de ng'ato gima kamano mano mawe. Tim mana bidii ni no jiaminie, we ni mzii. Koro kik iluor. Erokamano Innocent, ni nyiso kucho ni wayudo ka Valentine biro, ineno to Valentine ni wawinjo ga ni samo biro ipenji ga ni where is so and so. Inyalo nyiso ni so and so ni be in kode? Unfortunately. Story iswa dira ni ketwan ka gi jok mane ni osiepe ni wede kachiel kod anyuola ne ni odichieng' ma kawuono. Ano kariambo ga. Ya jok midhi riambo ne gigo neni. Koro ng'e ni dhawang' ne chi miki riambo. Kariambo ga. It's been in a story mama okaero ga share, but just some months ago, 3 months, we broke up. Koro chwadwa gi wer mar Valentine. Oh, by day I go wer mar Valentine. Unyalo check mbui. I go peace ne moro kan. Thought I never fall in love ever since she told me, but she shunned me just to let me cry. And love is but it's not a lie, so loving loveless is a mile. Hefty breaths upon her hair, I never knew a love affair, but now no longer I love lonely. Beauty is a picture, and brighter is a future. Her lips retain emotions when she get the postures. My trouser go the rupture. She's my bride and bougie, vegan boogie oogie to my lyrical locutions and ambitions, affections and moderate endurance and tolerance, no severance. I swear all this for love. Erokamano msanii makaburi wa studio. Screenshot DNC. Yeah. Kabende en kwayo wani watemwa